Muma mar Luka 11 24 mandi mo ondiki niya, ka jachien marach osewuok kuom ng'ato to owuotho kuonde motwo ma pi onge kodwaro kar yueyo. Bang'e ka ok oyudo to owacho niya, we adog e oda kuma ne aaye. Kuom mano odok to oyudo ka ot oywe mi olos maber. Eka owuok odhi oomo jochiende mamoko abiriyo maricho moloyo, kendo gidonjo mi gidag e odno. Kamano jachien, kamano achien, ngima ng'atno doko marach moloyo kaka ne entie chon. Apako Nyasaye maduong' gokinyi sani maneno kosemiya thuolo mondo awuoye e wach mondiki e Luka 11 matindo 24. Muma wacho ni kapo ni ng'ato otimne gony ma jochiende ma notweye oa modhi mit odhi odong' ka koro oonge go, odong' ka en thuolo, odong' ka onge chuny moro kuome, odong' ka jochiende te ma nyocha en go oseweye, kata nyocha gin jochiende mag unwa, kata nyocha gin jochiende mag sewe, kata nyocha gin nyanam, kata nyocha gin lang'o, kata nyocha gin ojijo, kata nyocha gin nundu, kata nyocha gin sewe, kata nyocha gin onyango madhi gi chieng' malo, ah, kata nyocha gin nyawawa ma wawni e kor lwasi to kethoe jalno odong' thuolo sama oluongne nying Yesu Kristo ja Nazareth to jochiende wuok nikech Yesu en kende e piny mangima kod polo ema jochiende oluoro. E sama oluong nying Yesu to kata gin jochiende 10,000 kata gin milion 6 to giywak matek ka gia nikech Yesu oloyogi. En e nying moseyudi ni jachien oluoro. Wan gi nyinge mang'eny mibe ing'eyo mag ji moluor ma nigi pesa to nigi rieko. To jachien pod ochagi achaya. Naman kaka ing'eyo ne radhoho to ne en ng'at motelo ni lweny te. Obed mar anahewa notelo ne nyaka mar lowo gi mar bwo nam. To jachien pod nochaye mokelo kuome dhoho moketo tiende obedo adhuk. Tiende niya, jachien kia ng'ato kata chewne duong'. Jal ma jachien oluoro en Yesu Kristo ja Nazareth. Koro adwa nadhi kodi mos mondo ing'e ni ka nogol jachien kuomi moa mibe itime neno e mbele kanyakla, iwuotho kirado gosiepeni kitimo nigi neno ni oo nyocha tuo to joyalo nobiro e oda moyalona chieng'no napo kagonyora mabedo thuolo achango nyaka sani. Tapenji, donge ineno kichango kendo irume e wach to ti dak idhi lemo, ti dak idhi e kanisa ma tinde weche nie miluwo, chembni machakre gokinyi misole pesa mage mikwonge to ae ka chopo odiechieng' tir tiweri gi lemo tindi rwayi Jakwath nyaka law mabi e dalani kata odi eka ipori e kanisa dichiel bang' dweche ariyo. Eh? To idong' ineno ka jachien mane omako iyi moling'ie tongi motami nyuol higni 10 to ae bang'e tiromo gi wach Nyasaye ma jachien noa Samoro nowuoyo kowacho ni en ng'a ma jolweny ogolo koti gi tae kigole ka jolweny okalagi matek kiluongo bwana mar Sayun, luongo simba mar dhood Juda. Jochiende noa te midong' thuolo. To a to tinde ang'o matimore? Ma tinde ichiew sa 4 chieng' Jumapil kata Ngeso. Iwinjo ka chunyi bor gi kanisa. Eh? Jok ma koro chwanyi kuno emikwano. Donge ineno kisechako dok chien? To wach maler gima somo ni jachien marach kowe ng'ato to dhi to koduogo yudo ka kama noaeno ler. Apako Nyasaye maduong'. To odok omo moko abiriyo marach moloye. Koro gibet aboro. Adwa ni winj kanyo maler. Ji mang'eny Nyasaye osekonyo. Samoro ne ng'ama odhier ma sihutu. Odhier ma nochiemo mana e pate. Jogweng' nong'eye ni kata kodhi wuotho kwa nanga ni dak piny ngimani ne ok en ngima minyalo sol wuoth. Nyithindi ne chiemo ma kokweche kor gweng'. Ibe ing'eyo gima wuoye. Ni thoro nindo kech malo kinde michieme. Lewni mane irwako nobawo. Ji nong'eyi ka jachan e gweng'no. Ma samoro iwuoti gi nyigi ok ne nyal yudo utegi nikech ni iwacho ni ikende e dala modhier ilano nang'o. To bang'e ni idonje e Nyasaye, donjo warruok maduong' mar jamhuri mar polo kuma mwandu nitie. Ni irwako Jehova ma wuon fedha gi dhahabu e ngimani, ma jochiende mag dhier mag remo ma dalau noringowa. Ee, omera mit pesa nodonjo, omera mit iyawo duka, mitoka nie ndara, omo mwandu Tanzania to kelo kakalo boda Uganda, duka yawo maduong' ji pamo, lemo ni iwerigo. Tinde kineno joma noyaloni, tineno gima ka jokwecho, wachni pod ber, biro gorie ni andiesa. Ibiro neno ka jochiende mane owuok mag dhier dhi omo moko abiriyo. Osiepna jochiende aboro kama ginyono ni tieko mwandu te midong' gi lweti ma gichak gichimni tol ka gisiemoni sum ni ma dhi a e pinyni. Nyocha ji ong'eyi ka ng'ama ogen. Iduogo idhier. Apako Yesu. Jal moseneno bad Nyasaye ma Ruoth osekonyo, ma Ruoth osewaro, ok onego dog chien. Wawachni jachien iluongo ni jaachien koseneno ni gatwa miyombe jachien jago kwano ogo kwano gi kopi ogo kwano gi mwanduni ogo kwano gi ngimani ogo kwano gi chuori ka ok itang' mikoni jowadwa gima nayudo ni ok awe ng'wono ma nayudo ni ok awe dapime gi ng'a kata osiepe biro onji jomoko wacho niya Jowadwa to nadok chien ok hecha. Osiepe ma nayudo ema nodok ema nomiyo adok e kong'o ok osiepe. Ni we wach Nyasaye ma jachien oyudo thuolo modonjo moyudo kamoro. Onego wasikie wach ni jolweny. Jachien koduogo rach moloyo mokwongo. Osemiyo yowuoyi ma nowar oduogo e kwete momadho monindo e mitaro ma ngimagi obedo marach moloyo. Dwaro jal moseamua obed ber obed rach abiro luwo Yesu. Ang'eyo kuma Yesu nogola. Dikoro pod iyanya ni jakong'o. Dikoro pod iyanya ni jakwecho. Dikoro pod iyanya ni jachode. Samoro dikoro asetho jolweny. Dikoro an e bwo lowo piny. Tajabu nowuok na nyadichiel kochimo wasigu ma dalawa tir. Chieng' onogo naneno jamhuri mar polo komilie wang'a. Apako Yesu ja Nazareth. Ondikie muma ni jal moyudo Yesu. Ngimane ok sik kaka ne en. Ngimane nyaka lokore. To jachien koseneno ni Yesu osekombwa hi, ok onindi. Jachien go kwano mar ariyo kaka odwa duogo. Emomiyo kisegol jachiendego ma kata odong' ono ka onge jachien, dwar roho singruok maduong' manowachi e weche mogik ka Yesu dhi ni ok naweyu ka nyithi kiye, biro oronu teko, abiro oronu loch, abiro oronu nyalo, oteku mar simba mar dhood Juda, abiro oronu jal moro enochop te mane ok achopo. Pudhe biro chung' gi nyinge, rong'onde biro wuotho, tuoche biro dhi, obiro chiwo teko ma kata juoga oruwo bil ok nyal yudi. Ka jachien oa to duogo moyudo ka onge jal mawuoyo kuomeno. Osiepne odhi omo moko abiriyo, okoni biuru ne onge ng'ama nie iye kanyo. Apako Yesu thuon. Gini dwaro ng'at moriamo. Owacho jal mok ng'i chien kata raber ma yowuoyi kuongo miel ma thumbe gore ma disko ywak gi band ni iseamua ok idog chien. Jowadwa Sayun ber pinyni mage rumo to dong' to ngima ma Yesu chiwo en ngima mochwere ma nyaka chieng'. Kik iyie yie mane iyudo no posi e lweti, make motegno, kete kokumba, en ema onyalo timo kodi lweny ma dalau. Kik jachien wuondi gi boche mag pinyni. Iwuoyo osewinjo maber, osewinjo to ngimagi orumo marach. To ng'ato onego winj maber ka nie Yesu. Ajabu jal mabiro go kodi ka piny oseweyi. Awuoyo kuom jal manyalo timo ni ono. Kata e otanda kama ininde miturie matuo makieno. Wuoyo kuom Yesu manyalo mako badi. Ee, awuoyo kuom Yesu thuon. Jal ma kosedonjo kuomi, onge jachien manyalo milre duogo. Wach achiel madwa ni mondo ing'e mama, sama iyudo Yesu, inyalo ng'eyo ni iyude. To sama Yesu wa, nyalo bagi mikia noa. Owe Maria gi Josef ka gin Jerusalem. Gipo no onge bute. Koro ka gichako dware ma giyudo ka en e hekalu opuonjo jodongo. Sama wuoye ni dwa ni go picha ni Yesu ogoli kanye. Ma tinde ywaya ywaya no. Tinde kata e kanisa ka wach moro chopo migole pesa tijuolo wang'i to pesa nigo notamore kinde mane ndulume goyi piny ne ok ochangi. Donge ineno ka jachien osemaki mateka kendo ochimo kodi piny jomotho. Dwar Yesu osiepna ae tugo. Jachien kia ng'ato, jachien kia ngera. Jachien chalo nyang' ma kata nomako ng'ato nyoro pod omako kawuono. Tang' dog chien kata dhogi riek kandhira ing'eyo gimoro amora kata konyi nomera waneno ka gima iselal dogi e laini to ibe iwacho ni gin ube ulal tiende ni jachien oketo dhogi dhok teko ok ibi logo lweny dog chien apako ja Nazareth apako duong' mar polo apako jal ma duonde duong' apako Yesu thuon apako misinga apako meja jatelo mar lweny kotelo e lweny moloyo maber jachien ok nene be ok duog kanyo ajabu kodak kodi jochiende gweyo magi chien ka guogi maonge lakgi gima wuoye sani yie mane yudono osiepna make motegno. Kata anyuola ywayi ni kuma gintie no ber. To kidwa ng'e ni kuno rach, negi kaka gichal. Mano ngima moko ne gigombi. Maka maka yieno. Kata ineno nong'akre notek. Mane kama geno nitie. Kik iwe warruok. Kik iwe Yesu. Lela itangalari. Ajabu nochulo ni nengo. Kotamo anyuola kod pesa. Otamo kisungu madongo mane idhumo. Ajabu nochulo nenge Kalvari. Saa auchiel nyaka saa ochiko. Piny olokre mudho. Jachien iloko lochne. Odwaro ok odwaro. Yesu okwongo wuonde ka nyarombo moyuore mos mitero kar yeng'o maonge otherwise. Osembe koting'o bao yuwinyone to dhi ichwade gi boka chakre okinyi saa adek nyaka saa auchiel ka nonyono auchiel piny oyiengni jolweny gode nomukore nyaka lwendni madongo nong'ielore apako thuon ing'awo simba oling' ka nyarombo itere malo e musalaba e wi yamo wi yanga ajabo ling' ok owuoyo osimbo mar kudho mane oketne wiye golo remo ton jachien paro noseloye obed jochiende mane nie piny jomotho pamo noseloye jochiende mane nie nembe madongo mag osen pamo noseloye jochiende mag ndulme kod mag atma gi mag neko gi ura pamo noseloye jochiende mag ran mag miere mag gunda mag misiko pamo noseloye awuora jabu jal ma kite lokore e bawo malo kanyo kit Yesu ja Nazareth ma nyakwar obed teko mar jomoyie nyalo mar joma ocha geno mar joma owar noloko kite e lela kochakre sa auchiel nyaka sa ochiko chieng'ono noywe ywak ka rombo nogolo koke kaka simba nogolo pi wang'e kaka simba nojuol matek ma chieng' oringe nyaka sulwe noringe okoni to kara mang'a mane wawe ni nyarombo olokore simba jochiende nochich gikoni jowadwa ne wamor kayiem ma to ng'a gineno simba to ne ging'awo nyarombo pachgi olokore ajabu ja Nazareth kapo nodonjo kuom ng'ato kata ni chien ni chien machal nade mar dalau mar kodhi obed chien mowiti gi ndagla kod nawi obed tie ng'ama notho to lokni awinjo ka Yesu oseromo opako simba mar dhood Juda kuom seche adek e musalaba nolo e lela olo dhoro oloko ngima odokre simba ji noringo jolweny joma ne ni Jerusalem mane lok e chiro onge ng'ama noduoko change ler ne onge kata ne gidhi uso dhok ng'ama noneno kala kata gi size mar dhiang' mane iuso gi lwedo migoyo onge ng'ama nogoyo ne onge ng'ama oneno kala dhiang' ji noringo offices mane ni Jerusalem noringi ka ma ok olor joma ne juok e chiro nowe juoko piny olokore mudho chieng' sulwe gi dwe otamre bedo janeno ka Yesu loyo sima mar dhood Juda no ang'eyo jalno sama mor to mor to ketho. Sama neno ka wasigu hinyo dhano, kata sama wueni, Yesu ok mor kaka odi kethore. Jachien momako odi oyuyono, Yesu ok mor. Nyithindi mineno bayogo, mamoko lokore ywagam, moko be chal maran, moko be uro gore kuomgi. Yesu ok mor. Dalani manoger kaber to tinde opogre auchiel nikech mondo yowuoyi ma wuoyi otiyo kendo. Yesu ok mor ni idonjo e dalano kaber ka ji chiemi achiel to mwandu nitie tinde kata diel onge. Yesu ok mor. Yesu kecho sama jachien monjo dhano. Awinjo ja Nazareth chieng' ono piny ne lich bang' seche adek kiloko lot Satan igolo wuoyi e jela igolo wuoyi momoko igologi e jela mano otamo anyuola gologie apako Yesu To kapo ni jachien marach Yesu osebiro moloyo, tidok chien. Osiepna kata ka ndulme, ndulme biro duogo nyadiboro. Kata ka ni jakuo, kuo biro duogo nyadiboro. To kata ka ni jachode, ibiro tho gi chode ka pala chuowi. Ka yandi jarach, ijamecho mar ujambazi to Yesu owari tichak idokie osiepna biro duogo mapek onego imokie wach mane iyudo mokie warruok kata osiepe jachien kelo madwa ketie corruption e gik mijeyo tipando tikalo go gate osiepna aye maka maka warruok idhigo mbele geno nitie gino warruok en ohala joma noyude wacho ni en ohala nyaka joma yude sani be wacho ni en ohala jachien marach kowe ng'ato to oyudo ka kanyo onge gimoro odok omo moko abiriyo to gibedo aboro maricho to wuoro Yesu kata gibed piero ariyo Yesu to oloyogi oloyogi maler chieng' cha bang' chierne olando kowuok e bur ni teko ma e polo gi ma e piny osemiya onge jachien mane omilre mbele Yesu e sanie ang'o mineno ka duoki chien chandruok manie odi momiyo idok chien koso en ang'o mama we dok chien kaka ineno idok chien no idok e leke mong'ir mag satan biro keyi mel dhi adhiya gi yie mane idhigo no kata ininde kech kata ji ochayie apako thuon dhi adhiya ka ok iweyo parane kuma ruoth ogolie parane kaka ruoth ogoli kama tek ka nyuol osejwang'i oko ma gilogo kari ni ok inyal samoro kong'o ema nodhi kodi matut ma nyuol opogo lopi te to Yesu nowari ma wang'i oyepo ma pachi oyawre michako wuotho midhi koru iyudo ka lopi nitie tapenji ang'o matindo timi momiyo idok chien winji Yesu nyalo duoki dalau kata ni Iran e piny Nairobi ka kata in e piny Mombasa ma ji ong'ado keti oko ajabu nyalo duoki marwakni nanga ajabu geno mar joma onge geno osiepna apako thuon wedok chien wedok chien piny rach piny otimo makwete piny otimo gimoro nono joma nie piny mane paro ni chamo piny piny oduogo tinde machamogi piny kurach kaka niseringe no migatwa midhum gi roho michako yalo osiepna dhi adhiya dhi adhiya we thagri gi gima thagi no yesu nitie kata en kech we thagri kode Yesu nitie, obiro gole oko, ibiro neno ng'wono. Gima wuoye sani, Awinjo ka loch mar Nyasaye osechopo mondo ogoyi jek, osudi oreya moro, kata ne chunyi tho nidwa duogo e piny. Aye mano, joma nie piny be dombo mondo oyudie ng'ama resogi. Piny koni liet. Aluongo Yesu sani, adwa nalam kodi, ogoyi jek. Ae chuny matho, parie kumiae mane Yesu ogolie. Parie omera, dhako parie, kijana parie, jaduong' parie mano. Kapok idok piny miketo muma, parie kuma nogolie momiyo ibedo dhano, momiyo ibedo min achieng' gi min onyango. Parane momiyo ibedo gi ot moger gi mabati to nionge ot nidak e shopping center. Parane apako ja Nazareth. Parane ka ruoth oduoki nyaka ir chuori mane oseriembi mogoloni gik moko oko, to Nyasaye mane idonje iye noduoki mineno odi kendo. Kik idog chien miwe warruok. Apako ja Nazareth. Dwona lam kodi. Rie lweti e TV kama intieno mar Lolwe. Rie rie lweti. Adwa lamo kodi dichuo. Apako Yesu thuon ma ja Nazareth. Gokinyi sani aneni kitimo hono ni dichuo mang'iano, timo hono ni dhakono, timo hono ni kijana, timo hono ni nyakono. Nyasaye goye jek. Ang'eyo ni lwenje ng'eny e piny, to kik odog chien. Miye muya gi yie, dhire kodhi, nikech wasigu kodhi mochoko moko, to dipo kotieko kijanano, dipo kotieko mamano, dipo kotieko jaduong'no. Goye jek Nyasaye, miye yie kosudo dhi, kata okale nembe, kata okale gode, kata oneno masiche kod tembe e ode kanyo, kik odog chien. Omak Yesu kama gi lwete kodhi, ajabu ok noweye. En ema nomiyo ajabu otho e bao. Yesu nosingre ni ok noweye. Nyasaye maduong' jole apako misinga mar polo. Yesu thuon ja Nazareth. Jehova mar polo, parna jatich Nyasaye Dominic ma wuod Ugenya kama entieno. Parna Collins ma wuod Odero. Nyasaye mar polo, parna mama Nyasembo, Nyawera, parna jaoda Masilin Maroche kama entie kanyo. Parna jotich Nyasaye kama oting'o Kelvin ma wuod Ugenya. Jehova ijolnago malo. Parna jotich Nyasaye Collins ma wuod Obul ma jalego kod Joseph Dindo ma wuod Seme. Jehova ting'nagi malo. Par mama wa Helido Owino Lang'o kanie piny Rambugu Kanyakala. Ijolnago duto te. Parna nyaka Diriano ma wuod Ounga. Jehova apaki nikech itimo pile. Duong' gi pak kod teko odogni nyaka chieng'. Iparna nyaka Nick kanie Lolwe TV station. Ipare, ipare Lolwe duto te. Jehova mar polo igoye jek nikech Nyasaye maduong' duong' odogni e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Apako Nyasaye maduong'. Gima wacho ni bed gi yie ni Jehova osegoyi jek. Ah, nitie ng'ama dwa ni mondo ogona simo mondo awuogo e wang' gi wang' kata dhok gi dhok. Namba na e mamiyi 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche Ogola, aja Asembo Kanyakala, kidhi korwa tilora Jego. Gi sani tatiyo tich Nyasaye Nairobi, kama iluongo ni Olympic Kibera. Kidwa biro kuno, kaw mitoka namba 8 e Railways to lori Olympic kanyo, kata mitoka Kencom namba 32 to lori Olympic, tigochna e namba mamino tabiro kawi mondo ibi wagwedhre kodi kanyachiel. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom. Timona maber wuod Nyasaye, timona maber yaye jawa.